no nego beno setiyo gi wiye oketo ne jopiny bende kacha mondo mor manyo waneno National Archives kacha bende jo Kisumu no yude nikech ing'eni mache daga dhula Homa Bay kacha makoro naneno ka dhano ringe mbui jotelo ringe mbui post congratulate Harambee Stars ne to jogi to gombo nikech ing'eni TV ni Victor stima madala ni bende samoro ipimo ka yath ma stima nyola jumbe ariyo pok oduogo stima bende chalo dhako modhi limbe kata miyo modhi limbe mos dipima na gedha konyo koro mos ahinya e kaka wache motama koro yudo ka nonego bed ni counties gi bende bedo proactive koro kata mana Migori cha bende na nyalo timo gik maka magi mondo johera mag adhula gi nyi keto ne gi screens madongo TV madongo makoro ji budhe abudha mit mar adhula ok nene kindi ng'at achiel ku ng'eny cha mit eka mit ne magoli odi tidhi neno kaeto Victor ng'ini gima koro miyo gini bedie mamit iwuoyo gi joma nigi mon e udi ni ka ng'ato kowuok nodhi neno opira oko koro e thuolo ang'o modwa ni kwano ruse shone wachuru mar Harambee Stars winjo kama okelo no konya chomo asekelo kanyo nikech ang'ene kanyiero wawe koro Victor gimachielo en ni en poch gi pak ne jatend piny William Ruto to gi migosi Raila Odinga mana kaka Jay wache no ka ng'ato timo gima ber tiwachie kinde duto gik ma William timo thothgi ok osebedega maber kata jopiny ywake lakini wach mar adhula mar Harambee Stars to timie maber number 1 ojiwo jogi kendo bedo ni ne en e pap nikech gini magi jotelo ariyo madongo sama gibiro magichung' gi jotugo gi kende nyisi ni ne gintie kendo ka gichamit ne ma William ka golo non tino kochungo modhi onyono nyaka chuma man mbele kacha ka koro jatend pinye mowuok Uhuru ni nene pap didi Kibaki ni nene pap didi mana Moi Wuod Dunge emane beto timie gigi koro bedo ni William no wuok okotoko wuok gi tim ni neno ka olimo joka sama pok gitugo munyiso gini wan kodu kendo ineno ka bende otimo to wacho chon notenga sani neno ko tengo to banka dhulo timo to wacho ni utuka ka un wambe watimo kaka watimo nade atuka kan embo tuka ken koro dine onge kechingene ka ng'ato paro no menda cha to sego plot moro oseko ni menda ni ka wuok tan gi matatu e ndara manyo chanda mae katieko to bende en gima ne waluongo ni inspirational moment Victor nikech nyithindo gi koro ginyiso kata nyithindo moko mane secondary school matuga dhulo kucho ne karadhula nigi nengo nyalore koro paro ni bende okang machielo ma bende jotelo mana ka pod adugo kuom jotelo kacha giwe beda ni na congratulation e Facebook county government to bende gi jok mamoko man gi ting mag nyayo weche mag tuke kor gwenge bende koro nene gimbe gikawe kama William okaweni adhula ma waneno e pap makoro ger masia gi Homa Bay ka gi mamoko gi gin bende koro giwuogie ma ginyalo jiwe timbe moko mawuok e county onego bene sani wanyalo yudo kopogore gi Gor Mahia to wane gi tim moro moya Homa Bay bende mabiro feed Harambee Stars onego bed ni kik wane mana ni ka siasa oromo to lewni mag CDF gi football ga dhula gi ichiwo ne nyithindo tugo talent gi giga kanye mane gima koro wadwaro talent bende gole grassroots nikech koro adhula waneno kaka nigi nengo erokamano nya wach mangima mokalo mi aparo gima senior nalo moko no mulo ka e weche mag adhula mathoth na timore dwe mar 12 obro komba ka chieng' moro achiel nyakwa mo jong mar soko wajno matut kata kamano mor poni tiere jafwambo gi keyo mar Royal Media Services Alan Obiero Nyasaye be nogwedho gi wendo nyathi makidoro manyako mae bende en mor ma bende wagonero kamano Jehova Nyasaye ka oro ote mag puoch gi pak ne Alan kod min ode Angela mae kaka weche nyobedo nyoro mano ja Arsenal nyoro ko jasi mar Harambee Stars Kenya mano chief of staff Woy mi dhi gudo wuoth mana iye gudo da kuon ting'eni kuon brochiel manen en puoch gi pak mano Jasina Woya chief of staff ne mano kowa chieng' cha donge dineno ka weche nopangore maonge weche nopangore maber fang'ano nama mungwana kabisa waduoko ne Nyasaye erokamano kendo wakwayo ne gi hawi maber mano nyabungu mbele kucha wabrogo kode kwano mag bondo congratulations Alan Obiero jobondo mor kachiel kod Angela Okech nyagem kuom kelo wendo with mogundho mar Jehova Nyasaye nyara oneno gi odhiambo manyoro bang' kanyase ukiwechega maka kod kacha nyayudo ka mama ngima jambetre bende nye ngima
nyodi ema oneno mana adhula mar Arsenal e simu. Ne wadhi gi nyasuba Zainabu mar neno Anji gi Alan Obiero nyoro godhiambo. Erokamano pod gi pak Alan Obiero kokalo e mesa mar kaka wanene en medo kwayo ni maber ahinya sama kori ka rusa mar bedo ot PD obed rusa mar PD wiki kwil ne bende wiki kwil gima samoro jopiny ok nyal ng'eyo ni Alan Obiero bende en achiel kuom ma tim mar kaka wanene. Yes, ben mani ok dwa bed mbele te. Mano jabola motegna. Erokamano poch gi pak ne Alan yani ayudo ka kare dhano dich Nairobi ka big time. Jio dich Sai Martin. Wago gi chog. Jio dich poch gi pak ne Alan. Alan mana kaka jay wachi Alan wi ma kunyisi ni governor kama intie no be M-Pesa nitie. To kidhi ka M-Pesa si penjo ja M-Pesa ni be in gi float. Okipenjo nataka kutoa ngapi. Ni pesa male. Eni diga kipenjo ni be in gi float. Kinde duto kineno ka M-Pesa mare winjore ka biro to ikaw mitiek ne joma biro. Koro iyudo ni ja M-Pesa nyaka dhi e bengi. Erokamano. Nawuotho kode kamoro to jambetin sawa. Bara wachne. Kikini kama idwa ni. Ikna kel twak. Ng'ato wa kodi mabora e nyamari Nyasaye med gwedhi kendo med riti in kod familia mari gi jowa matindo te jobungu ariyo ma yawuigo kaachiel kod nyabungu ma Nyasaye okelo e familia no. Ka kamano nyakoro Mgajwang' wa loro sulano gi wach maket kod mano. Higni 12 nyaka ne obed kod sirikal mar kor gwenge. En ang'o ma piny Kenya ka oseyudo to en rem mane ma osebedo ka nitiere. Nyasi nyobagi kaunti Homa Bay kama nokelo kanyakla sirikande 48. Sirikal achiel momuonyo sirikande 47 ka giporo wach gigo machiemo ni to ang'o ma osetimore nyaka ne obed kod sirikal mar kor gwenge. Weche nyobedo mang'eny. Jatend piny Kenya William Ruto bende nyowacho ni oyo nitie tije moko maromo 14 mane ni lwet sirikal mamalo makoro ye e lwet sirikal mag counties. Jatend ODM Raila Odinga bende kane loso nojiwo ni kawadhi nyime gi chenro mar devolution ni nyaka obede kod paro mar neno ni kata somo sekondar obede lwet sirikal mag counties mekwa. Nyocha bende osiemo senators ni wach mar siko luongo governors bore Nairobi ka ne osiemo wange usoko wange kanyakla kod penjo gi penjo mamulo ka gitiyo gi pesa en ketho sa to en tich ma MCS onego beni koro timo. Penjo maduong' eni bende MCS osetimo tijgi mar keto nyong'ong ka governors tiyo gi pesa e yo mowinjore magite gin mbaka mano mitni e county Homa Bay e romb kata bura mano kelo kanyakla jokanyo mopogore county governments, NGOs kanyakla kod jofwambo gi keyo mane menyo ne jo Kenya gik mane timore. Kumachielo bende en mbaka mar wichkuot mano neno ka jomoko ne penjore to counties no pedang'o e hema monego beni koro ging'iso gima giloso e counties go. Counties moko noketo rang'isi mar chal mar boma magiparo ni kabeto boma no bedie e higa mar 2035. Counties mamoko to ne wachore ni obiro kod rech motuo maromo 4 kod pichni mag thuondi e kind mamoko. Ma wach mano kelo penj mathoth kuom oganda magi kod mamoko mathoth nyakwar Mgajwang' en mbaka ma oganda nyaka goye. Sinia higni 12 pesa kiriwo kanyakla ma counties makaluo oseyudo laona bilion 200 gi wiye. King'iyo kenge ma wasego be wan kama ber koso wan kama rach. Be pesa mosekelnwa gi romre gi kit dongruok ma waneno gi. Erokamano VOJ mokwongo wawach ne en poch gi pak ne county ma Homa Bay kuom chano budho maratipo. Se loso gi ji mang'eny manyoni Homa Bay ng'eny gi mok ginonagi to gikona ni chenro ma Homa Bay nye ber. Kaka county nyol chano chenro no gi COG giwacho ni nyene urea mamalo en poch gi pak ahinya ng'e chiel ariyo ji mabende ne tiyo matek kanyo kotel ne gi governor to gi jalup ne to gi jodito duto ma county ma Homa Bay be awach ne gi poch gi pak kawo ji mahinge 10,000 mondo ikete chunya sego maonge
both mang'eny mwawinjo ok en gima yot en poch gi pak ne Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga to gi tim mare gitimo maber giting'o nying joluo malo giting'o nying County of Homa Bay malo nikech welo nyo donjo to kendo wuok kamor johala bendo go girungu ji nya winjo non kagan kacha benje ne nitie jok manyi kawo kamoro ne nitiere ura ma anyalo nyiewnu chae anyalo wacho ni an gi nyalo mar nyiewne ji chae kawuono bas breakfast na koro sedas kamano to koro ana bero kara koro watiek chenro wadhi wame ka gir metho nitie ero kamano gecho ok en tich mayot so en poch gi pak to kata gi jo security ma Homa Bay jo county national government mantie Homa Bay gik manya gitimo nyaber chunyo wach VOJ ni to devolution higni 12 bende nitiere gino maber moseneno nitie gigo maber moseneno achiel kuomgi en ni japiny sani yudo gigo modwaro kuom serikal mar loch gwenge machiegni mar ariyo en ni pach japiny ikawo e seche duto ma serikal loch gwenge dwa timo gimoro kata kikete tim to mano pod nigi kiawa lakini nikech ikawo pach japiny mano ber nikech kineno kata ka samoro weche mag budget sami timo public participation tineno ka jopiny dhi tiwacho negi ni budget wapango kama to wadwa timo kama uneno nang'o tinywando pachgi e gigo mago gik mabeyo mar adek VOJ en ni wanene ka mwandu nitiere counties wa kata bed mnani samoro gin mwandu mobedo concentrated lwet ji matin to mwandu no nitie nikech sama ng'ato biro moya otende cha ji mondiko ng'eny ka ng'ato biro moya oktani koro ni en ofise moro ineno ka koro kwa kinde jok matimo audit gi ya ofise counties jo survey gindike ji mago ber kendo gima ber en ni japiny neno no suru mochoko mabire serikal mamalo ni koduoge county sama koro chuli ji to yude ka pesa ni tima ng'o maringo ne machiegni kendo onyalo yudo ka ne ja ohala uso nyanya uso lot en gi buchari gik makamago pesa ni samo chul jogo matie county to giyudo ka tima ng'o ka nitiere kata kamano gima ne devolution onego tim en gima japiny to pok otimore nikech higni 12 giduto jogo mwayiere office madhi bede lemo motegno monego bed ni miyo devolution tiyo pok ong'eyo nang'o midwa ni gitim kane wach devolution obiro Constitution of Kenya 2010 jok manondiko katiba ni kane giwacho ni devolution nyaka bedie e pachgi ne gin gi paro mar states prabich mag United States of America kaka tiyo maka in governor ma California to iran California in gi pesa in gi budget to in gi officers magi to in gi kakitiyo ne jogi maber to kendo gima timore Nigeria maka in governor is federal states pradek gauchiel mag Nigeria gi to ina dhana manyalo run state no ma onge gimoro ni biro Nairobi State House kwa pes maendeleo ni in gi projects moko midwa notim tibiro ir national government mondo timang'o mondo konye temo mano emane jogi paro mane constitution ni oneno to makosa mano bedie en ni hangover mar loch machon maka in jatend piny to pod idwa ni ji obi iri pod idwa ni nitiere kaka idwa bet gi jomoko tikonege ni kumia matamiyo ukura kumia kura tamiyo maendeleo ema pod timore Kenya waka ema miyo devolution wa ok nyal timo ang'owa ok nyal timo maber ng'enyne ahero ga winjo kaka Professor Nyong'o governor ma Kisumu loso ewi devolution nikech ong'eyo gima devolution onego tim to kendo samoro bende iwinjo kokwero ni gik matimore national government ema miyo devolution ok nyal tiyo maber Kenya ka nikech
ji pod paro ni with devolution pod nyaka waringe sirikal mamalo mondo wamany pesa moro kata wamanye maendeleo moro. Okonego bed ni timore kamano. Tang'o miyo magi timore nikech wan gi od bura ma pod neno counties gi jok marito counties kaka jok magi piemgo. Koro chike manyaka giketi mabiro bero loch gwenge ok gitim. Okay. Nikech pod en larruok. To bende mamora ga samoro ka ng'ato ne MP to ne en gi nafas mar loso chike to dhi obedo governor to kore kodwa mboro ywak. Kendo koga ne med ywak monde king'e ni nafas mane in gode od bura mamalo to kata senate mar loso chike mabero tije county nokitimo. In ning'iyo ndalocha ok ning'i ni county ning'iyo ni governor ogwene governor kucha okadwa yiene mondo tim ang'owa mondo tim maber. Kikia ni bende ibro tim ang'owa ibro ka ofisno nikech sama ine od bura mone gilos chikegi tineno governor ogweno tikone ni nikech adwaro komgo ogweno ni chikegi ok bi miya ok wabiloso mondo wa frustrate godo ogweno mondo jopiny oneno ogweno kotiyo mondo tim ang'owa ogol ofis mondo adonje. Kisungu maber wacho ni wembe ni ule neno. So counties wa pok otiyo maber kako onego giti nikech jok momi ting mar rito counties gi ng'iye kaka yo mar loso mwandu, yo mar bedo nyiseche matindo masamo wuok dala ne kata kamoro modake to mtoka aka gimo opoda nyaka go bei mtoka mna malowe gi weu governor biro makom modwa dhi bete ko wuok ni bura ne lefunga kobiero to dwa biro bura Lwanda Kotieno mitoka achiel gi miluwe godo ting'o mna kom ma governor dhi bete. Ineno nikech governor nyaka bed gi kom mopedh gi makwar mana kaka itimo ne president. Ineno ni kuonde moko bende governor ni mna gi chomare ma choma governor ang' ne dhiye ni oting' mna gi mtoka achiel ma bende luwo gi moko turi. Manga mo o graduate wuok e mijumbe to choma nyo tiyogo ni koro kodwa tiyogo nyaka ting' ni mare moyiedhi nikech koro wan gi nyiseche matindo mage mamiyo counties wa pok otiyo maber. Monda wena jowadwa nafas VOJ. I wacho ni to gik manyo inyiso e counties mopogore kaka timore kanyeni Homa Bay. Ang'o miyo nye waneno giga inago? Waneno giga inago nikech counties pok oriti e yo monego riti. Emomiyo gikia gigo monego ginyisi. Azimio Jakom Raila Amolo Odinga nene gi plan maber. Ne nitiere gimore manifesto gimani luongo ni one county one product. Mi wacho ni county achiel manye gimoro achiel madotim maber. Kata ka koro en rech motuoni nie mudhi display to bed rech motuo tung'iso value chain gimomiyo gin important. Products mage pien rech kugolo uloso godo ang'ang'o. One county one product. Nikech gimomiyo jogi nye onge gi gima ginyisi nikech idwa tim gimoro amora so long as jok marito county gi nyalo se pesa. Allowance mar the conference. En allowance mar the conference to kata kilose county to gi yuto nang'o madonjo fuko gi. Nikech Charity Ngilu e bwo loch mare Kitui County nochako kambi mane loso uniform. Nanga from pamba. Yes. To mane wacho ni en gi nyalo mar twang'o uniform kata mar jo NYS. Exactly. One product. Yes. To the same then Kitui mane kivutha Makueni. No biro gi yore mag loso juice. Juice, yes. Mane giwacho ni Makueni ka wan gi maembe mang'eny. To jopur wayudo lal mathoth nikech maembe ni kosepone to towe puodho kokamano tiuse bei mayot kata jochumbu biro to ware maembe nyio Simon to kokel Nairobi kata Nyakwar Peres wadhi nyio maembe achiel no siling 45. To japur mama Makueni otimo ang'o oyudo mna Simon kende. Kore manoko ni kar mondo gini dhi to waste walose uru ne juice. To juice ni wause wa export maembe ni ngeni nitie gimoro miluongo ni maembe ma dried kidhi e pinje moko gitigombo maembe to kibe yudo maembe ma whole fruit nikech en expensive kore yudo ma dried
kore mikawo timango ichame ka ng'ama chamo crepes kata muogo mochielni so magi gik mane gikogni timo kama county otimo kamano to gibredo ka nitiere product ma ginyalo showcase to kudwa kawo achiel kuom maro wacho nudwa timo palm oil no bende en ambaka onge kumitime mara nudwa aggregate jopur pamba no bende aggregated seeds level ang'otim mara nudwa puro mchel so uyudo ka county achiel nudwa timo gik mang'eny nikech ing'iye gi mind ni gini kwa timo to wanya yude simon moro marwa madonjo fukowa mane momiyo counties waktima ng'o oktima ber wakawo yweyo matin Nyakwara Mugajwang wabro jowete wabro kwanye gi kama senior JBO wego no Nyakwara Mugajwang en kanyo sade kodong dakika 5 kende mar okinyi makawuono in be kaka janeno kendo ng'ama ni e piny jago kura inyalo pimo kodwa ni to be ineno ka wantie kod olemo mwanyalo kwano ni sirikal mar kor gwenge osekelonwa koso dibed ni wan mana gi nyiseche matindo ma bende koro lokore ruodhi ma ji koro lamo to tich bedo manyapndi to dibed ni migepe ma onego bed ni konyowa loso chike kama oting'o bunge mar piny Kenya bende osebedo ka loso chike moko manyap ma ok nyal tego sirikal mar kor gwenge koso en ang'o Nyakwara Mugajwang unyalo paro report mane ogol bang' yiero kata bang' kura mar referendum mar 2010 ne oyango ni achiel kuom gik mane omiyo jo Kenya nogo kura ma karomgi ne katiba ma koro tiyo gi sani ma hike dhi chopo 15 e dwe ni nikech weche mag keyo telo machiegni gi jopiny wakawo yweyo ma en kaka wanene Ramogi FM gi Ramogi TV Week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Lwedo chweyo koro ka sana watiyo gi lwetwa rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny duto en wach chwech pok tich matek kendo tiyo matek tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi mamiyo lek bedo adiera pok opogore tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao Kick by. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario Nyakwara Mugajwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek Nyakwara Mugajwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakwara Mugajwang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakwara Mugajwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect
perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Anatemo wacho ni kachako tiyo bachako bedo modich, ino kivinjo marach. Problem? Mana gi obro maber ahinya kuoma. Raj ngeni kawuono, ndego leo nikech chiemo ng'eny ahinya. Ori pakao mama na station saa 5 wang'e. Kare, we adhi monda kawe. Mano ber. Mama an nyinga Sanjo. Niti noseorona picha mari. Adier? To mabiro e toki kanyo, mano osiep niti machakre chon. Kupata wimbo wangu wa Niwala Nono kama skiza chini yako. All you need to do is to dial *811 *343#. Asante. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro ngajo ng'ono twak mar rameny piny. Chick by Ote thoth kan Lazaro Kanyamboka ye kod kaka je ibonyo otemo lero wach joma rwako tribal politics e national team gi. Nitie joma otamore gro kiparo. Diere moro nachiwo ngero moro ni paka man kod lek mar bedo sibuor nyakoro were kod appetite mar chamo oyieyo. Kendo ji nyakopuonjore lao mwanda. A leader nyaka bed ng'ama ok ng'i piny gi tribal lens mare. Congratulations to Harambee Stars and congratulations to the bench mar kaka wanene Okinyi makawuono. Erokamano nyam. Modesta Akinyi Kanibondo wacho kanyo ni mosna thur med jabungu wadwa no. Amora ahinya gi yawuot luo kaka ukolo kuom weche. Pod gi pak ne Harambee Stars wan be bondo waka wadwaro ni sirkal oketnwa kata mana LED screens madongo ma wanyalo neno godo adhula nikech ji te onge kod TV. Erokamano ahinya. Machielo ka indi bende wacho ni maka juma penjna panel ni to pesa ma igolo kod jatend piny wuok e agulu mane marufuke koso. Okay. Machielo ka indi bende penjo ni maka juma winji maber nyaka an South Sudan. Fred Nyango from South Sudan wacho nwa kanyo ni enjoying the show. Congratulations to Harambee Stars. Penjo ma upenjo ka ni to bende Madagascar head to head gi Harambee Stars chalo nade? Okay. Ramogi VOJ players adi in total ma jatend piny dhi chulo 2.5 million. Koso jotugo 11 Meja Okwiri penjo kamano e ote mare ka. Erokamano ahinya. Uma biu ka wuok Nyatike ka Chieng' Ward amor kod Harambee Stars gima omorandi Rais William Samoei Ruto timone Kenya gima ber ahinya.
nikech kako osebedo ka ochung' kod jotugo jakom Raila Odinga kuom mich ma bende nochako bugo godo pesa ma jatend piny golo ma bro miyo jogi motivation mar tugo e yo maber. Ma ote mar Ken Oyieng from Ahero wacho ni show iko sawa, erokamano ahinya kuom ote mari ka in bende, kaachiel kod wach ni devolution to ber, governors mekwa ema chal ka gima onego bed inducted to ng'eyo the key principles mag devolution. Moko kuom gi olokore nyiseche matindo kaka Jeibonyo keteno. Mae mosemiyo wawito ndhadhu ma devolution. Mar ariyo en ni joma osebedo e National Assembly kod Senate moko kuom gi dhi laro kombe mag governors ka giparo ni gine magiber moloyo joma orito ofisego. Dang bed gima ber ahinya ka ogol gini lwet josiasa mondo waket managers instead manyalo konyowa rito devolution. Otherwise en concept maber Kenya kae ma ok oserite maber, to MCS mekwa bende ok osetimo oversight maber. Ok ayie gi gima jakom Raila Odinga nyocha wacho ni gima governors omo Nairobi onge en ketho sa. MCS mekwa ema oserem tego devolution nikech ok giket nyong'o maber. Wang' ka ngesiemo governor to gi inyalo bi ter gi Zanzibar ma giduoka giloko paro kendo maka juma be iwinjo kama kelo no. Mana piyo jo madongo unyalo go wi gini matin. Kaneno malich ahinya mana wach ma jal ni owacho kane wach ma devolution. Governor ado chako kodi mula nena gima jopiny wuene. Okapani nitiere gima opogore ahinya but bathe abro kelo kwa sedugo e radio kocha. Yes. Kora paro ni enana puoj gi pak ne Harambee Stars. Yes. Mana paro ma wakelo ni mondo governors gi jotelo mamoko take advantage mondo me giket ne jopiny kuonde minyalo ne adhula. E centers kata mana Oyugis kacha. Centers machalo kaka Oyugis, centers machalo kaka Rodi Kopany, Bondo Town kacha koro owinjore kata mana Jokondele bende rito gini. Kora paro ni en thuolo maber mondo mine kech ing'ene juma mwachoma ni kwa chop nyaka Friday mbaka magore mapeke na mbaka Harambee Stars. Kora paro ni en thuolo ne jotelo ma nie kor gwenge mondo mi ging'eni ng'ata nyalo take advantage bora ni selos arita mar kwe. Tudruok gi OCS e yo mowinjore. Ok ochuno ni governor ema nyaka tim gini, bora ni jotelo seloso luase maber ma jo Kenya nyalo neni adhula. Mana kaka Kene wache ni mit mar neni adhula en ka in gi jomoko. En ka in gi jominene godo. Mabe samori igone ng'ato siboi kaka Jeyo ere ahinya ka sama Man City tugo. To koro mak man okele machiegni ka koro yude ng'ama igone siboi nikech mit mar bende bedo ng'ama nena adhula en ka samori ituge moloyo koch, ituge moloyo kata mana jotugo manie pap. Nyise ni ma onego tim kama. Koro paro ni wageno mar biro neno itemo waje ni mit mar adhula chalo ng'ama kwa left time tok ng'ato. Bas. Masa mang'ado mako emergency break embo chalo ng'ama mako emergency break. Ikone ndokoni. Imbikone ndokoni. Iwe ni referee cha winji. Mane commit. Koro aparo ni en juma maber mana kaka jowinjo wago yie. Ntie jowinjo ma penja pani uma wachara no ng'ato penjo kani jotugo 11 ka emedhi pesa ne koso en technical bench to gi jotugo te. Aparo ni kwan gibiro gimoro 47 jotugo 25 mane ntiere team no te eka wan koda technical kamotingo coach kamotingo jok mochung ne thieth gik moko te. Ng'at ka ng'ato dhi yudo mich mare. Koro mane e motivation ma jotugo gi yudo. Erokamano. Wuon pesa nitie penjo ka mpenjo ni pesa ni akanye. Ngene serikal badelach. Jatend piny nigi float. To nigi float pesa mochiwo go gin pes Kenya. Gin pes serikal emimiyogi. Nitie ga budget mag mago. So kiko bed gi luoro. Gi pesa gi akure. En pesa ma serikal emagolo. Nikech samogo budget to nitie balang' moro madong' ga. Minyalo tim godo tije ainagi. Kaka kawuono ang'e ni sani sadi sadek. Onego bed ni sani koro semany karibu en onego bed 95 tapani nitiere jomoko ma bende nitiere tim kanyo ma bende nyaka migi moro. So serikal manyo karibu milion
110 midhi mitim. Mano pesa ma sirikal, nikech gima timore budgeting process mar sirikal en gima kisungu luongo ni miscellaneous nitiega. Ok ni en budget badi kogo budget ni en 4.1 trillion to mano kende nitie contingencies. Nitiere samo bende dhie supplementary budget. Nikoni nwago kwano kama to kaka waneno nitiere 1 2 3 mobiro manyaka koro wa approve supplementary budget mondo wayudie pesa mar timo gigi. So en pesa serikal. President ne singore e wi lojo Kenya. So ma pesa ma jo Kenya ema miyo Harambee Stars kuom loch ma gisebedo godo. Kata mana budget mar president mar State House ya Kenya ne en bilion adi? Confidential account. Ntiere manyo mia mar rwako welo. Koro Harambee Stars gibende wende. Niwinja. Piny owacho mar Kenya nigi pesa marach. Victor. To kada mana jo ngweche miyoga pesa. To we kata mana ma alufu mia ni komi pesa ema koro dolo. To kata mana milion 100 pesa matin sana kuom William. Ma pesa matin to. Kingiyo kata mana mane imielo godo e devolution mabuwa birie cha. Sama wawueni ODM gi UDA wabiro bire. Wajumbe ni kanye. Pesa dimi dhitigo de tent kacha. Koro pesa ni okone go bed maliti ne ngato. Nikech William be podoko ir ngato mowacho nang'o no onge godo. Kora paro ni mano kik chand jopiny. Pesa. William be ngama jo ohala. Koro Kenya nigi pesa maratari mabende chien mbele kacha no semede. Maone go bed kata na milion para. Ok nyal tamo piny Kenya chulo. Pesa nitie marach. Hiro kamano. Nitie ote moro ka endi ma uwuok Migori. Ma ng'ato wacho ni nyocha okel pes chae mondo joma godo chae limbe mar jatend piny to nitie jotelo moko machal ga gima ong'welgo. Yeni ko kuluongo nying jotelo go. Mano manambaka. Mano manambaka. Hiro kamano. Ken pokigo wi wach ni matin. Mak man tie ote moro ka mabende wabro ng'ia nena. Ni morning akwayo lose uru gi principals mag sikunde motamo nyithindo yudo result slips magi kata living certificates to nyithindo moko ujire odhi report e mbalariany kawuono. Wach ma clearance okunjire omed nyaka school fee arrears kod remedial gi rim to ichuno godo jonyuol ni nyaka wachul gigo te eka mi nyathi gik ma odwaro. An achiel kuom janyuol ma otam nyathine to moloyo skundewa madongo e Nyanza ka sandowa ma ok ber. Please weuru e wachni e kaka wanene kanyo. Maana na kwayo mar japiny ndalo moko ne Ministry of Education ne ogolo chik kendo mokumo ne kik ngata apan ka jatend piny owuon no seloso kinde moko ka wacho ne kik tam japuonjre certificate mare kata oboke mare manyiso no setiko tiegruok rang'iny makama kodhi machielo to ahinya gimiluongo ni basic education ka matieni en somo mar primary ka gi somo mar secondary ka. Ingeni samoro mondo miwuog dhi e rang'iny machielo kiwuok e machielo nyaka nyisi oboke miwuok godo e rang'iny cha. To janyuol seche moko yudore kama tek nikech school ne kaponi nitiere gowi moro mane nitie manonindo. To ka school thothne skunde mang'eny ne tamore ni koro ok nyal chiw oboke makamano ne japuonjre nyaka janyuol tiek chudo. To ema sirikal ne dugo ng'iye ni kata mana chudo makamagi bang'e kosekawo kinde to chudo gi kuma giringo gidonjega moriere onge e aguch school. Iyudo ka samoro japuonj maduong' no kata japuonj ma tayo chenro mar choko gope makamago ging'iyo ka gimenne gi pesa cha kendo kuma odhiye malong'o e agulu onge. Koro aparo ni kata kopogore kod bedo ni gowi to nyaka chul kaponi nitiere ni gowi mahie madieri ma ok en mar mibadhi to bedo dhano bedo samoro gima ber ka koro japuonjre winjore beni no mbalariany en rang'iny motegno ahinya maka japuonjre manotimo osomo e skundi oyudo thuolo mar donje to ka japuonj maduong' onego beni achiel kuom joma miye sir motegno kech nitie gi miwacho ni nitie winjruok monyalo bedo godo e kind japuonj to kod janyuol ni gowi to nitie to nyalo mara onge manyalo chopo rang'iny makama koro ichiwa certificate ni to wabiro bedo ka chule kama kaponi en gowi mahie kech gope to nyalo bedo ni nitiere gowi ma samo janyuol ni godo mar school. To nitie moko bende school ng'iyo kama to ywa weyo oko nikech samoro en gima ne thuolo mare ne osekalo wacho ni overtaken by events. To ka en gowi mahie onego bende ni chule
to en winjruok minyalo ket makare. Gima duong' ne ok owinjore bed ni oboke kata certificate mar japuonjre igeng'o ne makoro mone yudo gimoro, mone yudo pande, mone yudo tich ma samoro nodhi yudo manyalo miye pesa mondo mi obi oduogo chul gowi cha. Koro gini mago gin gik ma duoko wa chien kaka oganda. To aparo ni mana ka sirikal nosewache jogo motelo ne chenro mag somo e counties mopogore opogore, mano county directors of education, gimbe gintiere kod ting' mar timo nonro mar ng'eyo ni kata kapo ni ji osetieko penj margi kaka sani gidhi tim penj mar KCSE ni, giduogo gikawo report, giyudo report ni to certificate adi mosechiw, adi ma modong' ka inono ni dibed ni gidong' nikech ang'o, wegi ma pod ok obiro kawo gi koso ogeng' nikech nitiere gope moko ma pod nitie ibandho jonyuol, to gin gope mahie koso gin gik mowinjore bed ni iwito oko nikech samoro chik ok opuodho gi. En ting' ma jogo matayo sekta mar somo nyaka to ne ni okawo motegno. PTA to kod board mag school bende nitiere kod ting' e sekta ainano mar nono school ni dibed ni nitiere gimoro ma ok oluwore gi chik ma sirikal oseketo, ahinya to chike ma sirikal osebedo ka golo mar geng'o midhiero manitiere mar geng'o certificate gi. Kapod ok aweye Victor e wach mar somo no, na neno ka kendo nitiere ywak kata ne wago mbaka gi Cleophas Oluoch Okinyi ka nitie kod ka mbalany makoro sani bende chako sieko gi pesa moko maling' ma iketo e jopuonjre mondo koro chul, kech ne sirikal oselando ni odwok chien nengo mar somo. Koro nitiere moko makata certificate kata mana gimiluongo ni fees structure manyiso kako riedi gigo mowinjore bed ni chulo gi kwan omenda mowinjore bed ni chulo ne japuonjre kadonjo e hike mokwongo ma sani dhi donjo dwe mar 9 ni, moko bende dhi donjo giko dwe mar 8 ni. To iyudo koko migi kwan omenda mowinjore bed ni gichulo, weye thuolo ni in bi to kochopo kocha tiwinjo ka iredho ne 1,000 moro kata 60 kata 50 moro ni nyaka to chul, ma bende kamoro ma ondike gino moriere onge. Koro aparo ni kwa chako rwake oledhi mang'eny e chenro mag somo mar temo ringo ng'we oyiyeyo gi paka gi sirikal, tapano ok en gima kare. Koro nyaka to jogo motelo ne chenro mag somo e counties to e rang'iny ma bende mar piny owacho mamalo nyaka to cheka neni to dibed ni nitiere chike migolo gi to ng'ato pod chako luwore toke mendni kendo keto gik moko manyalo hinyo jonyuol, nyalo hinyo jopuonjre kendo nyalo rocho sekta mar somo e pacho ka. Erokamano ahinya. Devolution pok obedo successful nikech jo Kenya pok oketo pachgi e counties. Devolution means bringing leadership and resources closer to the people. Jo piny oketo pachgi kuom president to wigi wil gi MCAs kod governor. Ochiwo an example mar Migori County kama nitie mijumbe tije sani oversight gima governor timo to senator nitiere. Magi gik ma umo wang' jopiny. Koro ok gi focus on the things we should be focusing on. Jopiny oduok pachgi kuom MCAs. Then nikech mano e jatelo mantie ground. If your ward is developed, then the county is developed. A county is made up of wards. And Stephen Mbom from Mombasa, owacho ni MP Mauridi sani oversight governor. To senator to nitiere. Ni mismatch mar roles no. Ema miyo samoro okwane matunda ma devolution. Erokamano ahinya. Ramogi TV MPs ema waonge go. President nyocha owacho ne gikwayo nyaka executive asoya dikoro counties olos ne gichike mabeyo. Gilbert Olik kawuok Awendo wacho kamano e ote mare kaendi. Erokamano maduong' kuom ote mare kaendi. Maka jomo oyawore ahinya. Nyinga en Tobias Ogutu. Tobias, erokamano maduong' ahinya. Imbe wacho ni chenro berandi. Victor Omondi Odula Jakaswanga wacho ni en jinja Uganda to luwo chendo dango bare gi chendo mar kaka wanene pile ka pile. Good morning, Team Kakawanene. What is the importance of Devolution Conference? Is it a platform for creating allowances? Is it a platform for exhibition? Ochopo sama koro nyaka jopiny penje ber Devolution Conference. Kao kamano, we will create a platform for corruption and showground. Sani ogada penjo kamano. Ni dwaro mar conference mar Devolution en ang'o? En mar miyo jomoko thuolo mar loso mambalang'. Koso en platform ma jomoko nego bene sungo okenge magisegoyo. Koso nang'o? Ne gin kaka jopiny gidhi tiyo gi teko margi mar loso margi moro mar menyo kaka mibadhi otuke counties mekwa. Stanley Ogada wacho kamano e ote mare kam. Aito amor kod devolution ahinya. Jatend piny bende oloko Homa Bay chalo dalagi. An koro jasialit na congratulations na Harambee Stars Jako Sodo Jasindo Kenyasaga ugo siboi ne jowete gi mamoko. Ndiro kamano maduong' ahinya nyakwara Mugajwang'. Aito
Okay, Susan Oyieng from Ahero, erokamano maduong' ahinya. Ok aneno malich ahinya kapok waduogo, wageno ni chiegni duogo kokalo kuom Ramogi FM bende ka wadhi nyime kod twak marwa mar temo menyo kaka sirkande mekwa koro tiyo nyakwa Ramogi e okinyi mano ma kawuono. Ken Apudo ng'isa ni nyakalondo mar Ramogi FM waseduogo e yamo kendo koro to bang' weche manyien ma saa 3 wane yamo gi chenro ma kaka wanene. Senior ni sewacho mathoth ahinya ni wacho ni wan gi nyiseche mamoko mamiyo matindo mamiyo lemo madibro Nyasaye achiel kende. Erokamano maduong' ahinya. Iparo nade ewi ting' ma MCS nego be gisetimo tijgi maber e wach mar ng'eyo ka county governments tiyo executive. Jakom nyocha wacho ni en ketho sane governors di Nairobi ni gidhi respond to audit queries. Mano ok tijgi. MCS to ne kanye? Yani VOJ itimo mna tich maber kinge tich monego itim. Ok aparie ni MCAs atamalo prochiko gabirio ong'e gimonego gitim. VOJ sani kidhi e county mora mora tidonje county assembly tiwacho negi ni e dweche 8 nyaka ne higa ni chakre ging'isi e check magiseloso mabero ngima ji county no kapar kade kok Nairobi kata gi Mombasa ok apar kade yude. Nikech ng'eny MCAs tang'eni angi yaw kod alweny ira makende ng'eny MCAs ng'iyo od bura mar county kaka gino mar loso mwandu. Gidhi kanyo mar yudo allowance, gidhi kanyo mar yudo msara, to gidhi kanyo mar koto governors gi CECs. Niko kimiyo wa matwa bo impeach. To kochopo kumonego gi legislate gi lose chike tok gitim. Kochopo kumonego gi oversight county government mondo gipenje ni county government tiyo gi pes jo piny nade tok gitim. Mano mokwongo en nafas maberie margi mar koto governor. So tijgi mar legislation onge. Okapari ene gitimo. Nairobi kai manene kai MCAs biro gi legislative plans and all that. Counties mamoko kapar kawinje. To kanitie to giwachnwa. Nikech kok giwachnwa to kwa bing'eyo. King'iyo oversight. Kimo mag governors ketho godo pes jo piny king'iyo Auditor General's report. Ok chalie ni wan gi county assemblies mong'eyo oversight monego gitim. Nikech governors odak konyoso. Nyoso wuon mo. E kaka gidak. Pes county itiyo goda rietha. Nitie counties VOJ sani ma higni 13 nyaka ne county governments chakre. Mtoka ma governor ringogo en mtoka mobedo hired. To bedo hired 35,000 shillings per day. Obed ni governor utiyo kode, ukotiyo kode. County mane masani nyalo koni poko nyalo bedo gi nyalo mar nyiewo mtoka ma governor ringogo. Nitie county assemblies must speak a local mtoka every financial year. Ikech pesa donge nitie, to oversight onge. King'iyo representation. Penjna aja piny mora mora ma MCA gi osebet kodgi piny wuok tich kata tich abich mokonegi ni e assembly juma manyien ang'o mudwa na wach e wiu, ang'o mudwa na ternu e bura, obed Homa Bay, obed ma Kiambu, obed makanye, Siaya, mondo chok pach jo piny, mondo tere od bura, mondo wach ni wanto jo North Sakwa Ward, wabiro kakwa wacho ni higa mar 2025 okwadwa yao. Pesa muketo milion 2.5 no oromo kunyo boholes 2. Kunywa uru pi boholes. Nigo bei dispensary. Sama stimolal to ticho tu ketnwa uru sola go bei dispensary. Aneno ga panel 2 moko kanyo dwano medi. Inano. Ni daktari okwayudi e osiptende wa makagi. Miwa uru kata ni daktari biro direo e juma kowuok Bondo sub county. Okapar kanitie. So MCAs tiyo mna tich ka ging'e gimotimo ang'o gimomiyo yiergi ni gidhi tich.
But I'm sorry to say, ni crop mar MCAs ma wan godo, odhi kacha mana kaka governors ng'iyo ni to do los pesa nade. E kaka MCAs bende ng'iyo ni to degi los mwandu nade, mondo kotieko tam neno to nyadhi chungo dang'oa MP. Kata woman rep. Mano e gima gitimo. But gimonego gitim, onge. Ka nitie to giwachnwa. Kapok adhi jowetewa, jatend piny nyowacho ni nitie tije 14 ma kore okete lwet counties. Kumachielo bende noketo chik, koke chik, paro mar chik ma koro biro bedo chik, mamiyo county assemblies bedo ma ochung' kar kendgi, gimoro ni financial autonomy. Bende ma nyalo biro konyo. Kore kadwa ketho mabor. Nikech kore ka MCAs nigi pesa gi e lwetgi. Governors dwa winjo matek. Nikech adira makende ni governors nyo control county assembly nikech gine ma gimiyo gi ang'o pesa. To nikech koro ket pesa lwet county assemblies, gibende ne gin go. Iseneno ka Bashir otimo gimoro kaka nyakwar Peres wuotho ga e kore ka. Sama en go. Kobet nyalo wene kudho chweko konchiel. At cafe, Java, Kanaomi Okori. Koro komi MCAs gi pesa. En a good idea. But it will take kode politically. Nikech they are going to twist governors. They are going to make very reckless demands. Nikech now give autonomy and finances. So they are going to give to governors kama tech kabisa. Not because nigi oversight. But gitime mondo migi moko. Nikech ko kimio wamari not one gimarwa wabro impeach. To biro samarach nikech wadhi e yiero. Yes. Dwa court kode. Erokamano. Ken igni 12. Nitie maber gi marach mopogore gi masini osewacho. Maber apani an nanawacho ni maber thoth. To kokwongo to king'iyo ni sani jopiny wang' oyepo ging'eyo ni kare gi kama gintiere anyuola gi kanyo ginyalo telo ne gin giwegi ma ok ochuno ni nyaka oyidh gari mochop Nairobi ka eka mondo mi oyudie jatelo. Koro aparo ni wasego okang' nikech sani telo ni machiegni kod jopiny. Minyalo ting'e duondi kendo inyalo wache gimidwaro. Jay nosewacho wach mar kawo pa jopiny kata public participation. Kinde mokalo samoro ne en gima nok timre mani winjo mane osegol chik kamoro malo ni dwa ger ndara to ndara no kata in wuon ubor kodi ma gima nyalo konyigo onge ma sama in gimidwaro en osiptal moro machiegni kodi. To raparo ni koro sani to chopo kama japiny koro nyalo wuoye kata obedo ni nitiere kidieny machielo moro koda ka ng'iyo kaka mwandu koro tiyo e chenro medwaro no ma iwacho ni samoro mibadhi jabedo achiel gariyo. To gima duong' ni chenro ma kama koro waseneno ka gibedo machiegni kod jopiny ahinya. Somo mar chon mar kinde mokalo niluongo ni nasari ni ne ok en gima nokete mahino ma anyalo paro kinde mane wasomo cha ne nyalo kata wuok oduto kise mulo wi lweti mokalo momulo iti konchiel tingisi manindo koro kata nasari no onge tiende dhin koro dhi e klas achiel. To nasari kinde cha bedo ka samoro e skul ma untie no nasari en okete tie yien kucho ma nyithindo gaga ko kae to wuok dhi ot. To aparo ni chenro mar eloch gwenge mane koro nodhi ochuo koda ka somo odhi ojiwo koda ka somo mar nyithindo mathindo mag ECD ma oketo lwet counties omiyo koro jopiny kata kuonde ma gintiere bende giketo sirikende mag county gi kokalo kuom MCAs kod telo mag county tesre mondo mi gin bende gibede kod skunde ma nyithindo mathindo nyalo donje. Ncha neno ka kinde mokalo nyalo paro chenro mane Charles Odhiambo gin nitiere godo Homa Bay mane giwacho ni igolo kaunda suit igolo mabati mane oger godo ute mag klese mag ECD ka koro iloko gibedo manyien. Ne giwacho ni operation ondoa kaunda manyiso ni nitiere kit gedo moko mane maricho mag skunde mag nyithindo go makoro ne loko rang'iny mar mondo gibede gedo manyasani. Koro mano nyisi dongruok osebede sekta mar somo kor ka weche mag nyithindo matindo go. Sekta mar thieth waseneno dongruok bende. Kato bedo ni nitiere rem ahinya e sekta no kech nguru manitie maka kacha mag yuto mar sirikende county go to kachiel koda mibadhi wabede nek mantie maka gi kacha. Tinyalo ng'iyo ni an kadhi dalawa kacha cha to chon nang'iyo ni osiptal no miluongo ni Ramula ne en mana kamoro madundo ma samoro dhudi moko 4-3 manitie.
ma samoro gima ne nyalo kwano onge. Ting'eno osiptal kende, chal mare kende nyalo miyo jatuo bedo matuo saidi, kata jatuo bedo kod geno ni kata odhi change. Sani king'iyo osiptal matinde koro ineno ko otise ni Rachuonyo sub county hospital ma korwa koni, to nyisi ni kata mana kido mare, ranyisi mare king'iye gi oko, to nitie dongruok ma osebede korka sekta no. Ma gima samoro dibed ni koro en rem ma nyaka to sirikal med keto mahino, en bedo kod chenro mag thieth motegno kokalo kuom neno ni obedo kod lakteche moromo, nurses moromo, to kachiel kod chenro moko mag thieth ma koro itime iye kanyo ma koro en konyruok machiel kachiel ne jatuo. Koro sekta mar thieth no king'iyo sub counties, county kata kidhi mana Siaya, ibro yudo ka kata bed ni rach manade, to nitiere osiptal moro ma samoro county no ka okete gimoro kata no thecha, to nitiere geno ni kapo ni omed redo, to wanyalo biro bedo kod sekta mar thieth maberie mokalo. To kod sectors mamoko, pur, ang'eyo ni counties mago kosetimo maber ahinya to korka puonjo jopur gik makamago kaluwore kod gimbe ywak magiwacho ni rem nitiere. To sekta mar pur en achiel kuom sectors go ma paro ni kapo ni oketie mahino, to wanyalo medo dhiye maberie mokalo. Nikech ni pur king'iyo ni sani mano e kama pod Kenya ochung'ie motegno manyalo tayo chenro mage. To kaluo nitie kuonde ma ne ng'iyo ka mago ma ne nyago chiemo, to samoro ne onge gion kod jip motegno, to counties ka nodonjo to waseneno jip achiel ara adek moko. King'iyo kata mana Siaya kucho, Pamba ni en gima achiel kuom gik ming'iyo. King'iyo kata mana Homa Bay kucho, ing'iyo ka samoro jip pod nitiere mar pur mar pamba makagi kacha. Koro aparo ni gin sectors ma kapo ni omed mana kete maino, to wanyalo wacho ni wasego okang' ahinya. To kopogore kod okenge ma wasegoyogo, mana ka jaiwinjo ne wache, rem ma wantiere godo en rem mawuok kuom kit kaka owinjore bed ni tayo telo. King'iyo ka sirikal mamalo tayo chenro mage, nitiere chik miloso, kaeto jalos chik luwo bang' chikno to be ikete e tim, to sectors mamoko bende ochung' ne ng'iyo ka bende iketo chik e tim, bende tiyo tich margi. Loso chike, wan gi od bura mamalo maloso chike thothne ma koro tayo chenro mathoth mag Kenya ka. To counties bende nomi thuolo mar mondo mi gin bende gilose chikegi. To chike koro niloso kokalo kuom ute bura mag county miluongo ni county assemblies. To wan kinde mathoth wapenjo ga ni to gin chike mage ma oselose counties manyalo kelo pogruok e ngima oganda. To gima duong' ma wafwenyo ni thothne iyudo ka yiero ma itimo ne kom mar MCAs samoro ema nok ochopo e rang'iny makare mar yiero ni ng'ani kokawe motere kacha bo onyalo loso chik. Nikech japiny bende ne ok ong'eyo ni to ting' mar MCA en ang'o. Koro kaka wamedo roch, wamedo dhi, taparo ni japiny koro en kinde monego ng'e ni MCA ni kiyiere to ting'ne maduong' ahinya en ang'o. Ting' mar MCA maduong' ahinya en dhi loso chik manyalo kelo dongruok e alwora mowuoke. To kae ma koro tabu wuokie, nikech ka nyaka ng'e ni to somo mar ng'ato romo nade, be en gi paro maliw monyalo lose, onyalo chuogo chik. To kae to bende onyalo luwo bang' chik ni mar keto ng'ama keto chik e tim cha tesre mar neno ni oket chik e tim. Koro kanyo nyaka to jopiny nen matut. Nikech ang'eyo ni kochopo kar MCA ka, ni samoro MCA iro ka samoro gi dhot makama, gi dhot makama, gi dhot joka ng'ane, joka lal wang' ni. No wamiyo MCA, koro wang' ni wakawo wamiye dhot joka ng'ane, nikech gin pok giyudo. Koro aparo ni kochako ng'iye yore makamago, to kanyo mwachope waponi wan gi MCA moro mabende okoromo. Samoro en mana lwete mane mor ni ne en gire moro matin mano nyalo chiwo makagi kacha, to dhi yudo kom modonjo. Kochopo yie kucho, to koro ling kama tuo, okia kata ni to winjore bed ni ichuogo chik nang'o, to paro mar chik ike en ang'o, to kikadhe kidienje mage, to en ang'o gang'o gini mowinjore bed ni ichuogo. Nikech king'iyo ni kuom ranyisi ni koro ka ndara rach e gweng'u, to MCA ni onge kod omenda ma guche moro monyalo biro molos go ndara. En tichne, en dhiro chik moro ma bende kopogore kod ndara mane e gweng'e cha, ong'iyo ni kopogore kod ndara mane e gweng'ani, ndara ni pod biro konyo jagweng' machielo gi jagweng' machielo magikone kaunti mangima dhi bedo kod ndara. Koro chik modhi chuogo en chik ma otemo mondo mi odhir, mong'eyo ni ka ang' okadho to jogegi bok bidong' chien. To sama ang' okadho ting'e no kobibedo ni en gir wuod achiel.
En gima ka okadho to en gima dhi mako kaunti mangima. To mano e chik makoro dhi bedo katayo chenro makamago. Magikone to wabiro yudo ka wan gi dongruok e kor gwenge mathoth. Ka en chik matayo chenro mag thieth, nowinjore bed ni koro yath ipogo nang'o kata mana wards gi. To kaponi ofwenyo ni osiptende manie ward mage gin osiptende ma yedhe ok chopie makare, samoro nitie mibadhi e chwalo yedhe kanyo, to odhi obiro kod chik mong'eyo ni kaponi okadho to yath biro chopo osiptende manie kor gwenge. To bende kideno jomamoko manie counties e county no bende biro yudo ber nikech gimbo osiptende magi ke chik achiel chama koro dhi bedo katayogi. Aparo ni mano en achiel kuom gigo ma koro nyaka to jopiny ng'e ni ka gitimo yiero machielo to nyaka wang'e ni wan kod MCAs moromo kendo man go teku moromo. Wacho ni governors nitie momak mafuanda. Okara ni nitie momake giduto omak gi mafuanda. Omak gi mafuanda gi od bura mar Senate, omak gi mafuanda gi MCAs. Minjo Raila Odinga ncha na wacho cha noko wach miriambo. Ing'eyo ni mondo mi governor keth kata mana pesa, nyiso ni joka nosekete mafuanda moyudo yo mogonyore go kuomgi, moyudo yo midil godo kodgi. Koro embe en tiere kod thuolo nikech ong'eyo ni en bende nitiere kama nyalo mulo negi. Kech ng'eni osemien lwetgi, koro giduto gichalo joma nyalo bedo ni wero wer achiel. Koro aparo ni kaponi ting' mane lwet jopiny ni samugo kogno mar samutimo yiero cha, bunyalo timo yiero mar jogo makochopo kacha to nyalo bedo ni nyalo timo chenro mag dongruok ma ok odhi omino bad governor, eka mi governor thuolo mar mondo mi ota tijegi. To mar ariyo, ing'iyo ni governors gin tiere kod jogo mag jotend migepe mag yiero. Magin jolony thothgi. Thothgi ni jolony. Yes. To kata kokiluongo governor mikete piny, to aparo ni yuda thuolo minyalo keto go jotend migepe gi tesre oromi tayo sirikal mar county ka un od bura motegno. Kech kata mana jatend piny owuon William Ruto. Governor moro moke piny iluwo kanyo oluonge Senate to nitiere document moro mating'o ma nego tese mang'eny. To tame timo reference mong'ise ni chal ka gimo kiikore. Nikech nitiere joma owinjore bed ni tayo chenro opogore mag apani bedo governor kochone nyaka bed kong'eyo gimoro amora. Koro emomiyo kata kiwinjo ka Raila Odinga ne temo penjo gimomiyo governor samoro biro Nairobi cha, en ni nikech owinjore bed ni ting' maduong' ahinya koro kose en tich ne en prefect kose luongo joge ma gibedo gi bura margi mar jotend migepe, ng'ane timo ma koro chenro magi kaka budget osegole mae kaka dhi bedo kitayo sekta mari. Owinjore bed ni koro iketo joka tesre. Jatend piny nitiere maduong' ma koro jatend piny. To od bura mamalo yudo ka luongo ga mana jotend migepe. En ok gidich kode ahinya nikech en ting'e ni en entiere masi mar jogi. Kapo ni jogo tiyo marach to mane maneno chien. Nikech jang'ad rieko maduong' mar jatelo moro amora kata executive kuom ranyisi CS ne president badi jatend piny Kenya oketo geno kuome. Koro magi joma ji samoro wigi wilgo to kae matabu wuoke nikech ng'eni kata kapo ni governor dwa chiemo nyaka ang' ochieme gi jatend migawo mochung' ne chenro mag omenda. To nyaka ang' ochieme gi jatend migawo mochung' ne chenro mag dongruok mag derni kata gik makamago. To nitiere kata joma keto sei ma kata governor owuon samoro nitie kuonde moko minyalo manye kata weche mag mibadhi gi to kiyud kata kama sei ne lwarie. Governor bende en AIE holder koso mana chief officer? Ing'eni chief officer nitiere kod teko bende mathoth. Kech nitiere kuonde moko ma samoro governor kata kanya dwaro kada mana ni mondo gol ne omenda moro timgo gima kama to ok nyal wuok nikech nitiere chendo duto ma bende ta ma kaka sirikal tayo chendo mage ma nyaka jaga budget mamalo kaeni pod menye to gin chendo mage mitimo to mage duto yudo ka samoro nitiere kuonde ma sei donje ma en owuon samoro onge kod teko machiel kachiel mar biro meno bad wuon pesa mar mondo mi ogol ne pesa. Koro aparo nitiere tudruok moro ma kaponi omeny jogo ma bende otene machiegni ma bende nitiere kod ting' machiel kachiel e chendo mage tayo to kata en owuon nyalo bedo ne matek mondo mi odonjre weche mag mibadhi. Lakini biro Nairobi ni to ber ne nikech kanye ma Alliance osebede bire. Waler ne nyakwar Peres ni tiere county moro mang'eyo ma governor ema decide contractor gi suppliers bichulo. Signature ne to kibineno kamoro. Tendi committee ne moro adogo juma ka juma mochuogo ma ene moko ni VOJ ni to chul ugweno ni to pod bro rito dhoge ng'eny ahinya kendi minus je bonyo ni to kone uru ni document ne ni ok ber ahinya otime in person every week obed ni en county ne obed ni en Nairobi ka obed no dhi oko en gi meeting gi jogo ene mo decide
koro mago joge mino kasoro osemino badgi koro mago joge motiyo godo koro nyisi kata mana authorization mar IFMIS governor onge duol en CEC finance but enable decide makechulo mano ko approve mna case idhi mna dala koro mano titerie si bedo department ma children koro mano nyisi ni keto jogi tesre kiweye kata no wuon kitero joge gi ngwech motegno kaka chik dwaro to kata en samoro nyalo biro gaye mowacho ni kacha chaka kadhi echa speed chani mabor ama nyalo chopo kama koro kata mana joge gi temo ni mondo ti kode to koro tek nikech gin mathoth ne giduogo yudore kamarach nyalo paro kata mana sirikal mokalo mag governors thoth gido ka samoro chief officer mathoth no dugo tue moko no mamwandu gi ope to ka governors mathoth to bendo tika gin mana oko moko dugo tinde gin mana senators moko tinde dugo tayo mana cheno pogore mag sirikal gin ng'ama nodugo luwo gi onge koro in samo meeting mar bedo jatend migawo meeting mar bedo jatelo maduong' e migawo kata chief officer to ng'eni intiere koda pek gi ting' maduong' ahinya mantiere wiyi manyaka tineni ketie tim to kiweyo koda ka chenro mag keto e tim chike ma tayo chenro mag county bende nyaka wayiere gimoro achiel ni en kinde manyaka to siasa ma igoyo ma kochak goye sani tigoye ma bang' yiero pod igoya ma en na siasa ma ndiri nyaka oko be mano osebedo ka kethono ahinya nikech yudo ka samoro gavana ka ang' odonjo to namba achiel en go siasa mar od bura mar ni speaker mare dhi bedo ng'a to jatend kweth mathoth dhi bedo ng'a koro yudo ka en siasa mo en igoya ma en oringa nyaka oko dong do ben en siasa mo heo gavana nikech kada mana duon buche mag siasa mamoko bedo gi ting' mapek mago tedo mar walo ne nyakiti gi ng'ane mago te bende chakore kanyo kada mana jotend migepe gi nitiere moko ma samoro duond bura mantiere kod mbii alwora no pod biro ng'isi ni koro jotend migawo mar omenda ket ng'ane koro apani magi gin gik ma osebedo komako governors mafuanda bende koro siasa ma asasa ma sama yudo ka odhi onyorore ma koro gikone kor telo gi atache onge nikech kaka ne jodonjo mochamo mado chieng'no kinyne en siasa momoki erokamano ma wadwa golie telo gola e telo amiyo ng'ane amiyo gima kama koro aparo ni gin gik ma samoro osehinyo loch gwenge made bed ni wanyalo bedo gi roch moro mar kata lony moro mar kaka watayo chenro mago mag telo to wanyalo bedo ni e higni kata mana ng'wen en tich makaromo higa mar 5 makoro kata ka ji chako moko siasa ka ji dhi to wabedo ni nitiere tich moseti ma thuolo mane nitiere mar siasa koro donjo mana higa mogik makoro ji time siasa cha apani mano kuonde ma yudo ka loch gwenge gi tiye kata minyo ka je ichura nyisi mar piny Amerika cha iyudo ka nitiere thuolo mar higni moko adek mana moko motegno ma en na tich madhi mbele ma ka koro chopo higa mar siasa cha to koro no bedo higa mar siasa ma koro ka en siasa mar odiochieng' mokwongo nyaka odiochieng' mogik to giko ne yudo ka gik moko kethore mathoth erokamano chal ka gima Fred governor gini koro muli obiro e mbapi machiegni kodi ahinya kaka governor maonge portfolio kendo onge pending bills chal ka gima kaka Ken gi Jay Bonyo kete ni pod wan gi wuoth marabora pod ok dwa pim gi okenge moko kod piny machalo Amerika mathoth ne katiba marwa ni ne okopo gik mang'eny kuome iwacho ni tij jatelo onego bene neno jatelo onego bene wacho gima osetimo ne jopiny giwego onego bene neno olemo mar tije to ma samoro nyap kuonde moko kata king'iyo piny luo Victor kipenja ni ewi achiel nyaka par achiel nyaka par maksadi manyalo miyo counties kata success mar devolution tapana nyalo miyo gi ang'wen nikech ang'o kata dek gi nus gima miyo nyalo miyo kamano en achiel kuom weche ma jowetega osewacho en ni ing'iyo ni to ang'o ma ose achieve to ang'o ma devolution ne dwaro ang'o ma nomiyo wabiro gi devolution achiel kuom gima nomiyo devolution obiro en ni mondo resources kata mwandu mag piny Kenya ne ochop ne jopiny ma jopiny ok obiro go chong gi ne national government mar Moi Maluka mano sama ne Moi nie telo to gi Kibaki kata sirikende mano osetelo nikech ni neno ka ne wan gima ni luongo ni marginalization ma ka oganda moro kata bath piny moro ok otenore gi sirikal manie telo tiyudo
ka wabedo gi miluongo ni skill development kata marginalization nitiere gwenge manyaka sani nyalo paro Turkana kocha kalam no odonje bang devolution to ne en mor maliche mikalo iyudo ka nitiere kuonde moko ma samoro ndere kata gige weche mag skul gi weche mag thieth gi nitie jok maka biro Kenya kata biro Nairobi to iwinjo ko wacho no biro Kenya koro nitiere jok mane obedo neglected for a very long time koro mai ne devolution paro no biro ni kato doko ni oka ogendi ni te kata regions te manyalo bedo ni support piny owacho to kokalo kuom chik pod resources kata mwandu mar Kenya inyalo pogi e yo mowinjore mondo mi mwandu gi odhi mano en okang' mokwongo mano omiyo jo Kenya ne dwaro devolution mar ariyo kidwa ng'iyo to devolution ni osetiyo kata pod ok otiyo ting'iyo ni functions mano obedo devolved gi itayo gi e yo machalo nade kae ting'iyo jok matayo kata jok ma devolution gi obire e lwetgi Victor kasa mano wadhi e yiero mar 2013 to jomoko ne ok ong'eyo ni kom governor ni ne mitie machalo nade omiyo kacha mbine tin ne duka jok thop gi ji mang'eny no dhi e Senate jomoko noluor ni adhi dok e gweng' to ng'iyo Dakar e Nairobi adhi dok e gweng' omiyo thoth jogi mane omiyo kata mana jomoko mane sini achiwo ranyisi kuomgi nochako gi koma Senate Command koro nochako ka gipimo koro ka gineno budget madhi kocha to ka ging'iyo kit yeko madhi nyime counties maka sama giluongo governors to gino ni governors yako milion 3 kare gini nyalore to kwalore governor yako bilion 3 tidhi ga dhiya kare budget maduong' kama ema ne lweti kaito koro senators gi milumbi gi nochako dhi e gombo kom governor ni kuom ranyisi governors adek ma wan godo kaluo sani wan ga ng'wen tadek kuom gi ne pioneer senators Professor Nyang' Nyong'o nochako gi kanye senator owinjo ka kucho mit kosok mit magiko no dhi Ochilo yako obedo senator Migori ochwado tama chiel to kata sama obedo senator ne milumbe ne niko mane komar governor ne kom governor Orengo governor ochamo 2 terms kae to yudo ka kare kom governor chamitie moloyo koro kama wan godo duoki ni kaka wayudo governors mai kama problem ti wan gi governors o Kenya ka kende o kaluo kende to Kenya mangima magin jo siasa mabeyo to gin jo telo mabeyo kan wawacho negi kama to mwandu jo gikiarito mwandu jogi ne bere siasa jogi ne ber e kedo gi Kibaki jogi ne ber e kedo gi Moi jogi ber e kedo gi William lakini ka koro gikirito mwandu to gikia mai kama wantie to Victor kapok adhi matute wachno ng'ini kantiere gima nyalo wacho no timore maber e county gi to en chuogo tije kor gwenge mandu koro kode ng'amo mi koda gavana odhi omiyo yuore koro odhi omiyo ng'ama chalo nade ka ng'ano ne en ja county no to samoro mane gima wanyalo kwano to gi gima je wacho no omenda ma samoro koro bet ni ofuko ji e kor gwenge kata doko ni ene ofuko jo matin nekech samoro ido ka center moro manotho machalo Rodiko Pany kacha samoro nyalo yude make mana kanyo tinende ka ineno tipo mari achiel kachiel en bura mokelo kanyakla dun bura ma jod bura mag ODM kanyakla kod UDA kata Kenya Kwanza Karen Nairobi ka iluongo ni PG meeting ma bende weche buora gidhi go mbaka kamuting winjruok e kind duond buche ariyogi ma oloso sirikal miluongo ni broad based government tinende jal ma koro loso en minority leader e National Assembly jaod bura masuna East Junet Mohamed Nyakwara Mugajwang achiel kuom weche ma bende wabro tuomo bang'e e chenro mar kaka wanene okinyi ma kauno governor turfuong pod nie lweti Victor jogo chalre kata makoro wewo pogruok malich onge koro gima timore en ma kech chalre gi governors gi mai gima mulo jopiny nekech mai ne mwandu jopiny nitiere gima je wacho kata cha to nekech sam wago gawie matin nitiere weche mag pending bills mantiere nyaka sani mai momiyo ni to mwandu ni ne dhi nade to no dhi konyo jomagi kidhi e counties gi sani tibiro yudo ka nitiere pending bill ma 2013 pok ochul nyaka sani gimomiyo pok ochule en gima ne je wacho cha samoro ng'ato nosechieme bill cha koro gavana modonjo sani ni en odwa no chieme masani odwa no tiekre godo chuth ke samoro ng'ama ne nikacha nosechieme nosewuok iyudo ka mano odonjo sani magi gin gik ma osewuoye weche mag thieth nekech gin tenore gi devolution conference manyo waneno ka governors miel
weche mag thieth sama wawuoyeni kech ok wang'i ka luo kende Kiambu ka doctors osegomo kuom thuolo maromo nade ndalo 80 aya Migori ne nurses ne ng'anyo Migori yes nie ng'anyo Migori to sama gi ne ng'anyo Migori ni Machakos kai nurses nie ng'anyo kosok nie ng'anyo osiptende ni giedhe kosonge giedhe tiyudo ka jogi pod dwaro ni mondo migi functions mamoko to matin mo migi mag thieth ni onge gima important kaka thieth no hospital onge yath koro jopiny ne dhire to kare mamiel ka celebrate evolution jata ng'oma gi mielo ema je yie kone ni jogi gima gi mielo ni gine makonyogi nikech gari ma governor ringo kodo gi security motene lich awacho ni lich chalo kuma kothae aya king'iyo mae to jopiny penjo to kare jogi miel ang'o emomiyo japiny moro wacho ni gimbe gidhi chako bedo gi devolution conference margi kaparo ne ni devolution conference margi maduong' biro 2027 nekech gima duong' en kaka iyiero governors gi penjo mag MCAs gi giyudore office nang'o ka koro weni jopiny orakre kodgi adi modonjo kanyo ni giromo bedo kanyo nikech ing'eni wawacho ga ni kineno kopuko idho yien to nitie ng'amo idhe ibi penjri ni to puk to chopo malo kucho nade ben gi toche mar idho yien koro ka ng'ani kapok walaw mu MCAs gi sani Victor ng'ama dwa bedo MCA osechako yudo line up mare kata mana ng'at madwaro oseng'e ni ng'ane ne nyocha pingo governor kech no penjo moko kacha to samoro governor e chair mar party koro ing'eni governors oseng'iyo nodwa ng'iyo line up mage chalo nade emomiyo ka ne ing'iyo nominations ahinya ka luo kaka ncha MCAs gi odonjo office to ne yudo ka governors oseloso line up mare tieno oseng'e jomo dhi tiyo godo ma magi joge emomiyo ka jakom wacho ni mondo MCAs gi moluong governor aparo ni ok nyal tiyo pa jakom no beto ok nyal tiyore samoro poko nwango briefing maber gima dhi e counties senators gi bende ni neno ka jatend piny William Ruto mowuok koko ni wabunge jokuoyi kendo chande wabunge gi kopogore gi senators koro wan kama tek jopiny ni kende mwandu matin man malo ka ikwalo mane ground cha bende ng'iyo ntiere kaka inyalo kwale e yo motima ng'o e yo maber mondo ng'at ka ng'ato chwe agulu ni ng'ama dong' kohinyore ka en japiny Victor ng'ama dong' kohinyore ka en japiny aparo ni nwatimo makosa kuom keto josiasa mondo telne counties gi nonego bed ni wabedo gi managers ting'eni sama governor en jasiasa en ka tong'iyo kako nyalo keto interest mar party mare embe en gi interest ne nikech nyocho wa e senate kubiro ka ogo kwano ni to ka tiko tam na mar governor ntatiko kae to gima liche moloyo Victor en gima waluongo gi dho ngere ni culture mar primitive accumulation of wealth ma ng'ato dwa no bed gi mwandu ma bende oko need godo in billion a day kasepenji bil tidwari tim nade ten go wiki ni ng'ato gero ot moke kata room ne moko to ng'ato achiel ni dwa bed gi helicopter adek achiel ni dwa bed gi ute abich karen gi pesa gi yae ang'o e pesa jopiny county kucho gi tenda mawuok gi tidha jaka chiel kayuche mimoso tiyo weche mang'eny koro ng'ato achiel ni akiano dwa los ndara mare moringe mana makende ng'ato achiel ni nigi ot mokie kata room mantie die counties ibiro yudo godo ng'ato achiel ni ute gorofni migere county te meke proxies ge mawuondore ni gero gigi to jogi gige kiny kowuok to koro EACC ywayo gigi kaka waseneno gi koro aparo ni problem maduong' en bedo ni counties nie lwet josiasa kech josiasa nigi interest margi magidwa ni mondo ang'o magidwa ni mondo gi achieve gigini king'iyo weche kata mag ndiko mag tije counties weche mag nepotism masamoro ng'iya competence mag jogi mikelo office gi gimachielo mantiere ka en ni mana kaka senators oselet wa down bende kaka MCAs gi bende oselet weche mag ang'o weche mag devolution gi down taparo ni kama japiny koro dhi rome gi jogi en sama koro yiero chopie to japiny bende bedo twisted iwinjo ka mbaka moko samoro gore ni ka koro gik kama koro wadwari e MCA kata wadwari e ginene to koro nyaka party bedie gi duol koro party ka betie gi duol to wang'iyo ni interest mar japiny ni kanye nikech Victor asewacho ni pile ni onge jasiasa
majara tire piny mamwalo ka jogi beyo kapok ginwang'o gigi ere kaka wanyalo ng'iyo sani kwago kwani nyaka ncha devolution chakre omenda bilion adi mosedhi e county ma Homa Bay kigo wang'i Homa Bay bi neno ka chal gi gino kigo wang'i Siaya bi neno ka chal go omenda mosedhi kipenjo japiny jopiny odhier magwonyre magipado mane adiri mantiere king'iyo weche mag sani koro gidwaro ni mondo mimegie kaka ne jakom wacho migi primary to gi secondary school ECD kende gisetimo gango ka koro governor ok nyal manage kata mana ECD ilu ang'o early education gige nursery ka mae makoro idwa miye tich mar jopuonj mar primary motamo nyaka TSC ka koro nurses emo migi temo gomo nyaka sani weche mag somo gi weche mag thieth mag ngima dhano mago weche ariyo mapek gi weche mag security emomiyo security pod odong' e government mamalo ka itimo makosa ni chak imiyo gi weche mag thieth gi masa moro obiro dwaro mondo mi weche mag somo magi gin gik mok nyal unless ni wabiro gi mechanism moro ma jok maditelo ne counties gi ok yiergi e yor mar siasa nikech samo kitgi yor siasa interest margi ma giketo mbele ema moyo koro ni neno dombolo ne nyonore asego dombolo koro ne nyonore seche ka to king'iyo ni to jopiny adi mako mithuolo be nyalo miel ni gimielo mor mar devolution gini ne mana jotelo ema mieleke kendgi macha ne miend jotelo emomiyo kinde mabiro ka bet wanyalo bedie kata mana paro weche mag virtual conference pinje machalo mag America tinde ok ikaw dhano million to take stock about devolution gi virtual conference yes you don't ginyalo display gigi tidhi e mbui tiro ni Homa Bay magi mwandu magin godo moko chuno ni nyaka dhano makore lach tigi county moro kata mana makweni gima dwa chuno ni Kiambuka maonge yath dakteche ogomo to pesa ma jogi dhi budho go gi wendgi to nitiere Homa Bay ang'o momiyo gi e mbui gi kacha mondo mi gilos gigi makata ka in America kata in kamoro tinyalo dhi neno ni kadhi Homa Bay kadhi Kiambu magi mwandu mantie my hotel manyalo dhi a UAE mochuno nyaka dhi kaw dhano gite pinjile nigi lony bwana erokamano mia paro Lazarus Chakwera mano jatend piny mar Malawi ndalo moko ka jo BBC no penje ni to conference ni ne en mar virtual yo mang'o Ingereza kana ng'ato bende paro na vieje na penje ni to county assemblies gitio nadi no ng'e county moro ma Monday to Friday function mora ma governor nitie speaker nitie gi MCS nime tok governor ko wuok ne to MCS bende wuok speaker bende wuok ne jogi yalo sadi the governor, MCS, the speaker are always together. Toke assembly. Gine liel, gine kunde nyombo, gine ujok maya udi, mani teach magiti. Okmano 041. Akia ngatemoro na message ka. Okay. Koro penye gistio sadi. Chirdi yao to kata gime use chirdi maonge. Kapoki yao chiro Victor, bergero chiro mondo dhano kik bede chuodho. To kuongigo kwani to ang'o mwandu mane mawuok mikeli e chiro ni. Okay. Erokamano. Sao ng'ado ka. Nitie bura maduong' ma kawuono timore ma bende biro loko kit siasa mar piny Kenya ka e kinde ni. PG mokelo kanyakla Kenya Kwanza kod ODM madhi nyime Karen KCB Leadership Center. Senior ma en go kwano mar siasa koso loso piny Kenya koso do bedang'o? Are we in the government or we are working together in government? Them who are there. Mane penjo. Okay. Maidhi duok kanyo. Barapa ni maduong' moloyo. To maduong' moloyo bende en waket wang'o ne SG mar ODM be odhi yuoro. Koro luong korang'o ne. Kono kodware yore gi jogo. Apani gima duong' malich madhi wuok kanyo en ni jatend piny William Ruto. Okay. Nigi lek mage modwa ni tim kaka jatend piny mondo bed supported gi chike kata gi weche madhi mbele od bura. Aparo ni gidhi winjore ni to koa sani ma gintiere ni kapok gidhi e recess mapano nego gidhi e tarik September ka onego gidhi e recess gin chenro mage mag loso chike manyaka gitim manyaka gisir nikech Kenya Kwanza gi ODM nigi numbers mar kalo chike sapani mane gima duong' malich okay. mabura ni dwa timo mar ariyo
idwa urgi campaign ngeni by elections biro yes to recess magidhie ni apani gidhi loso committees kaka jidhi campaign nikech iparo ni ema kweth makwedo mobalo gi sirikal kumoting'o Kalonzo Musyoka gere Eugene Wamalwa gere dwa pimo pek margi gi mar sirikal so jogi dwa dhi loso aparo ni gidwa dhi loso committees jok madhi campaign Malava jok madhi campaign Kasipul jok madhi campaign Banisa mondo gi retain gigi nikech kapo ni gidhi ombulu moyomb ja Kenya Kwanza kata ja ODM to bro ngiso picha marach so mano bende ang'eni mbaka magedo with goyo kaka gidhi timo campaign go mi gik mokarioge mapane itiere mesa Ken mapio ang'eyo ni lwenyo osebedo ka nitie makagi kacha kalore kod bedo nitie jomoko mokwach dhok achiel gi winjruok mano bedo kinde ODM gi UDA to sama giromo kamano ang'eni ginyalo porie wach man to en yo mane ma ginyalo wuoye dwol achiel makata kapo nitiere gimoro marach to kibiwinjo dwol moko machalo mar Sifuna kata dwol moro machalo mar ng'ama chielo ma bende nyalo bedo ni wuoyo ataro mar gik manitie to achiel kuom inchi neno ka nchano chu komiti ma unjere bed ni neno ka okete tim winjruok mano bede kinde ODM gi UDA ma bende ka uno unjere bed ni gibedo kod romo margi mokwongo kora paro ni gin mokuom weche ma bende gidhi porie wach mondo ging'e ni winjruok mane gibedo godo gi ma be ing'iyo ni gin mise motegno mar tudruok margi ere kaka ginyalo wuoyo dhok achiel mondo mi ginene oketgi e tim mana ka jai bende wacho ni sani ng'ato ka ng'ato koro pimo gich baden to bende oromo ahinya king'iyo yiero madundo mabiro tarik 27 dwe mar 11 ing'eyo ni sani gidhi wacho gimiluongo ni ng'iyo ni ka duond bura mane man gi mbi mondo mi kik bed ni ODM ochungo ng'ato UDA ochungo ng'ato apani gidhi bedo kod yieruok mar ni koro kapo ni en Kasipul to samoro kanyo en kama ODM mantiere kod mbi king'iyo kod sir lwedo to ginyalo wacho ni koro kanyo ODM mochunge ng'ato wan te wan e toke mondo mi gibed ni ok gidhi larore ma samoro ng'ama chielo nyalo kadhe diere machwe gol gi ok e kwano kech njinjo ka Raila Odinga nchane wacho wuon ni winjruok margi no ong'iye mosekalo nyaka higa mag 2027 koro nyisi ni samoro ginyalo tiyo gi mondo mi ging'o to ginyalo loso winjruok mane ma samoro nyalo keto kamoro achiel kochomo yiero mabiro chinjo ka bende Sifuna nchane wacho ni ento kama ochung'e kochopo kama ibiro some ni koro UDA gi ODM biro lando ni koro Siro William Ruto yiero mabiro to onyalo biro bolo ma ok biketo sei mare kata moro moko bilando ni mande winjruok manitiere koro mago gin weche ma ginyalo biro bede piny mondo mi gitudre kaka koro yor mar loso siasa mabiro nyime irukamana ya gavana en campaign ma osechakore koro aparo ni kaka jowetego osewache jogi gidhi yie konyoyo koro ka giseyie konyoyo to gipiedho kaito koro gichako luwo lai ma ochomo 2027 to 2027 ni gidhi pimo pi gi by elections ma biro kata yiero matindo mabiro kaegi koro aparo na agenda ma gin go to no selosi koro gitimo gima kizungu luongo ni gi call their troops to order mondo samoro ng'ama nyo dwa wuoyo cha ong'e ni koro mae e chakruok riwruok kisiasa mar UDA gi ODM makoro gidhi chako wuoyo e dhok achiel gidhi chako wuoyo e twech achiel kendo gidhi chako loso ka koro gichako ng'iyo interest gi masa moro ng'ama onge ka ema koro gidhi chako ng'iyo to ere ng'ama biro tugo namba ne United ini biro tugo namba ma to magi bing'eni e kinde gi mag keyo nikech samoro ng'at midhi we mondo dhi ochung'e siasa ma Kasipul ng'ato dwa ni obed relevant nang'o nikech role mi play sani samoro nyalo keti ka maber kibiro dwaro komi kata ndiere kom midhi dwaro ibiro pa chieng' no pari to imbi tiyo gi mae mondo ilos influence mari to kaka giloso bende ODM gi UDA medo sudo machiegni ka giikore koro kaka gimedo biro nikech king'iyo siasa ka siasa sama yiero biro to ntiere kaka wegute ntiere kaka duond buche gi joriwore koro mae gima kor chemist madhiriwo gi machako kelo gi wang' achiel maka by elections gi rumo by December to UDA gi ODM biro bedo ka koro gine twech achiel kendo giwacho dhok achiel koro mae kama wachomo erokamano wach mari mogik governor Victor, wach mara mogik tenore mana gi weche ma walose ni jopiny nigi ting' mar neno ni mwandu margi mokele county otigo e yo makare mok yor arietha. Ntiere bende governors ma bende
maticho tamo wanyalo wacho to koro ni okwero pingi e kor gweng maka jo piny gidiyo maka ja piny moro nyalo neno ni project maka ma no kel to koro kidhi penjo to nino maka koro jomoko fuare tie rangai Sangwenya. Nyawinjo ka panyako ywak nyinge jotelo moko. Ni oktal, ok pingi. Koro ineno ka maka jomoko kalo e gari moro kalo temo rangai to simu emigoni. Kitiyo tich maler to onge tiende buogo jopiny. Watia tich mowinjore, accountability en mwandu mar mwandu modhi account en mar jopiny, omiyo kisebede public office to nyaki yie mondo penji penjo. Nyaki yie mondo luongi nyinge, nyaki yie bende mondo kweri kaka midhi marach mondo jopiny giko oyudi konyruok. Erokamano. Nyakor Perez. Wase wuoye weche mag telo mar kor gwenge kata devolution. Koro ting'en kuom jotelo, ting'en kuom jopiny. Kuom jatelo matiyo sani governor to kod jotelo mamoko ngero mar dulu wacho ni tim ni nyingi. To kuom japiny ma bende ikore koro mo higa mag 2027 iwacho ni ogwang' riembo gi lawe. Gole gi joge duto. Kaponi ochopo kama koro ni fwenyo ni en ma ochamo gwendi ma ok onyawe kod kwe. Erokamano. Senior. Erokamano, an gi weche ariyo. Mokwongo adwa lose gi ogandawa. Buses mag school sama wantie kokwa nyithi sikul to onge insurance mora ma wan go. Emomiyo bedo gi malit sana kaka manyotimore Nyakach ni onge compensation mora kata bedo mana ni compensation okinya ng'eyo gi ngima dhano ma families go they yudo kowuok kuom insurance nikech buses mar school en mar nyithi school to nikech gimiyowa yot e wuoth adaherie ka bedie ni jood burawa ma winjowa ang'e ni sani to gin e bura current ang'e ni jok ma ting'o negi ndai jo offices gi neno chenro kendo winjo bro wacho negi adiberie ka nitie achiel kuom jood bura magwa manyalo tero paro mar chike od bura mondo yiene jogweng' sama gikawo bus ma sikul to bedie insurance moro ma ginyakawo kata mana mar ndalo ariyo mondo sama masira timore kama to nitiere yot moro nikech en gino malit ni ji 27 owito ngimagi to kata insurance madhi compensate families gi onge dhano ma pod ni hospital kata bed ni county ma Kisumo notimo maber ogolo waiver ne bills to ni onge kaka degitimore abe ni county okotimo mano bill gi dodong' e wigi so en kwayo mara ne jood bura magwa ni ng'ato tere a private members bill manyalo yie ni insurance omiye jogweng' cover kata mna mar ndalo achiel kata mna mar seche 18 kende mondo sama jowa dhi wuoth gi buses gi to gine gi insurance to jowa bende nyaka ng'e ni sama ine bus no insurance onge koro dereva nyaka riembo maber ubende nyaka udimbru sama une wuoth makamano mar ariyo en gimoro neno Nyakach sama ne Raila Amolo Odinga olor gi helicopter mare aparo ni nyaka koro jogo marito Raila Odinga to gi jo siasa gi jo heragi bedie motang' nikech higni mar Raila Odinga ni godoge dhungruok gi tuo moruok gi dhirruok manya neno miyo jakom bedo gi wuoth matek nikech ochope nyasi odwano dhi obedie kuma nyasi timore to ji oluore mathoth to ng'eny gi gin ng'ato ma ng'ato ka ng'ato dwa bedo bodyguard ng'ato ka ng'ato dwa dhiro ji ni mondo nene ni ene moyaw ne jakom dara mondo picho make nyaka jo siasa madwa chung' to gi manie kombe aparo ni chenro nyaka koro ketie maler ni ka ine host mar Raila Odinga kamora mora mobire tiketo chenro maber ma kowuok e ndege kowuok e mtoka to wuotho mayom maonge ji moluore turi biro turo Raila Amolo Odinga to kber manyo cha neno eliel moro yo Alego Usonga bende ndalo notimore en ng'ama ji ohero mang'eny to hereno ok onyiso ni koro dwa luore muthung'e makata yweyo ok oywe wuotho tame iyudo ka koro nyaka MP olokore bouncer
Gama dwa chungo lokore bounce adwa dhiro ji. Wakete uru chenro maber. To jogo mohero Raila Odinga samo biro modonjo kuma nyasi timoreno. Teka wan bedo gi nafas mar nene, mar rwake to winjo gigo mowacho. To ka wawuok wate. En gima wich kuot. En wich kuot waketo ngimane kamara. Je gi 30 seconds kami kete no MPs gi ema miyo rit mar Raila bedo matek. Nikech ka mjumbe obet rito Raila tent. Kechingeni samu wuok dhiro monecha en gi bodyguard 10 MPs ni mo obiro go mono embo kelo go bima gisangwenya turi machielo bo obiro gi sangwenya ne abich MP ni bo obiro kuri ngeni MPs ga o sangwenya ge ni e bathe kuri do mana kamiunji wacheno no aneno picha no kani ibole karwa kacha oko ber ne kichomiyo jakom tich matek mar wuotho gi ngwech ma ok nwang ka kikonyo beda kachacha yue jakom biro to kotieko kech ubiro miyo koro jakom wuodhe bedo matek motamore kata mana koro biro kuonde moko ma onyalo bire mondo mi obudhie gi jopiny ero kamana enya ma en gima onego wang'e anena nikech naneno kata ka achiel kuom governors mawuok e piny luo bende ne chal ka gima gini nothung' ahinya ma bende ne okongiso picha maber ahinya apani hie governor kaka president mar county ema onego beni bedo thuolo mokwongo mar rwako jatelo e nyasi maket kod manyotimore cha mondo kik obed gi tungni mang'eny ahinya wadimbre uru jakom ni wan godo higni mang'eny podi nitie kuonde mang'eny mwajo anene mwanyamose kik watim timaina manyane no weekend no erokamano ahinya ne wanyalo dhi nyime nyakore mga jwang to gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed mana kod giko mare mbaka to koro mogi ka kidhi e X mara Mogi TV, Facebook, Instagram kata kidhi e YouTube marwa mbaka pod dhi nyime mago ni yore manyien ma wanyalo goye mbaka nyakore mogi to pod kwa wegi ka ni mar pod wabro teri bende Karen mar lemo ni to weche chalo nade kanyakla kod chenro ma opong kod puonj gibedo gi ng'eyo mathoth ma bende wabro dhi nyime ka wamiyi kokalo kuom Ramogi FM kod Ramogi TV ka ok iwinje Ramogi FM ka ok ineno Ramogi TV ng'eno ok otimore kaka waneno Ramogi kawuono oriti masani nyinga en VOJ waromure pap chieng' Friday e kinde mar Harambee Stars dhi nyoro timoro machielo cha nyakore mga jwang gunde di adek tatu koso nang'o oriti ma kawuono bedo kod odiochieng' maber nyakore mga jwang mopong' kod gweth ma Jehova Nyasaye.